Kwa dhinyake bwa Mombasa nyakora mga Jotije machon ma Kenya Ports Authority KPA obago ng'anyo mamule bwa Mombasa ka gidwaro pinyo wacho mamalo mondo duok gie tich. Jotije go maro momiario prangwen kodabirio yuak ni no chungi tich ga marganario gochiko maonge ler mora mora e wichungoge kasane gisebedo maonge tije kuom higni maloya par kodario. Kotane gi jachung margi Hussein Khalid jotije go kwa jatend piny William Ruto mondo koro donjre wachno kendo resogi kagi yuak ni ngima osebedo negi matek mokalo nyaka ne chungi e tich higni 12 mokalo. Gimero ne gisetemo timo winjruok kod bad migao mar Kenya Ports Authority mondo duok gi e tich gino maduol no tamore kandiko manyocha mag jotije manyien ne onge kata ng'ata achiel e kwethgi manoyudo barua mar dok e tich. Twaomba na tumeumia sana familia zetu. Leo kuna watu ambao kwamba walikufa ndani ya hizi grupu, kuna watu ambao kwamba walipata injury due to the work pale ndani ya Kenya Port Authority. Sasa leo wamekuwa kama vilema, hawawezi kuajiriwa sehemu nyingine na KPA inaajiri watu wengine. Sisi natuweka kando na tumehudumu kwa muda miaka 5, 6, 7, 8, 10. Nafikiri hiyo ni experience ya kutosha, na KPA na Treasury waje kwa ground wasikilizie na zile document ambazo tuko nazo. Ndo employment manake 495 hakuna hata mmoja wetu alichukuliwa, na sisi ni 242. Hakuna mtu yoyote ambaye kutusaidia. Watu wanaajiriwa wakiajiriwa, sisi hatukufanya kosa lolote wala hatukupatikana na fake certificate. Kwa